UDA en chama mano fom nyoro. Ayie gi Ken kowacho ni gionge gi 24 counties kaka chik dwaro. Awacho ni wan gi gionge go. Gimomiyo gitimo yiero gidwa kelo offices 24 counties mondo gi comply, pogi comply. Namba 2 awacho ni wan gi Namba 2 giwacho ni gin giikore ni yiero. Chama miluongo ni KANU kata kidhi Homa Bay ibiro neno office mondik ni KANU. Kanitiere party manigi structures countrywide en KANU. Kanitiere party manigi structures countrywide en ODM. Mago parties mosebedo igni ka igni to gin gi functional offices. Koro gima Ken temo nyisowa ni gin gidwa ni mondo gibed kaka KANU kata kaka ODM. Mano onge wach. Ting'e ni wan jo demokrasia ombija. Wan okwatamore ni kik Ken bed coordinator UDA Manyanza. Onge ng'ama biro lawi, onge ng'ama biro goyi, onge ng'ama biro dalau, ng'ama biro geng'o chiendu onge. Wayiero nikech ma demokrasi. Osiepna ma jaka Kimba ni neno ka be nodhi adhiya UDA be onge ng'ama dhawre kode kendo wawishe mana ber nikech pod ok mone bedo osiepewa. To wan gi mwang'eyo en ni siasa en competition. Wapiem. Ng'ama yombo, ng'ama yombi be yombi. To wan gimo wacho. Wan wadwa ng'eyo ni sama ji timo yiero mag chama e grassroots, to ang'o monyiso jo chama, ang'o miudwa ni mondo gibed jotend chama e grassroots, en singo mane momiyogi. Sani jo UDA nyisowa ni iko yiero tarik 26 dwe mar 4 kadhi mbele, to ji to tho kech e gweng' kucho. Ji tho kech e gweng' kucho. Giwacho ni kene bando dok piny, kene ang'o, kene mafuta, to mano pok oromo duoko nengo gima piny. To koro gin giketo weche mag siasa mbele to ngima dhano to ni ngima to ni malo. To kata kamano mano demokrasia margi. Wan ng'eni wan opposition. Ok en tijwa mondo waduok nengo ngima piny. Koro un ka wacho une sirikal nikech winjo olichonwa pile olichonwa ogogo kendo wan sirikal, une sirikal. To kik mix leadership to gi politics. Kudwa ni mondo ubed jogo mo ji winjo maber. Nyaku nyiso ni udhi e yiero mar UDA e gweng' ka gweng' to bende mogo be dok piny. Koro en mogo miduoko piny tidhi yiero. Ng'ama dhi chung' ka ni yiere ni an idwa mondo yiero polling station UDA to nyithindo nonindo kech. Nyithindo kodhi school. Ken en ng'a kata in dalau dong gweng'u kancha nitiere joma onge manindo ma kech nego. Dong jo boda piko nitie dalau ka ni nyiso ni biuru mondo donje UDA to pok iduoko donge mapiny. Koro winjo gima yiego en ni chama ka chama Trevor Mbija nigi ratiro mar dhi e gweng' ka gweng' to recruit ji e chama gi kaluwore gi ideology maru gimuchung'ne ema biro kelo ji e chama uno. To UDA mano yier nyoro ni warito mondo wane onyiso ni gin gi ji 187,000 ji members ni mago jo Homa Bay manie UDA. Register political party poko o publish bonyiswa ni mago magi. Ng'ama nyalo nyisowa adiera makende Trevor en registrar of political parties. Mane gima chik wacho. Ok Ken ondiek mabiro gi Ramogi to wacho no. Mago propaganda. Namba 2. Wang'eyo ni giwacho ni gine sirikal. Kendo wang'eyo ni gikawo buge mag M-Pesa. To gindiko nying ji. Mage tije gi. Sani ng'eni giseyiero ji Ken gini magi coordinator. Mage tije Ken wuotho gi receipt mar UDA. Ni duandiki ng'ama long'o mong'eyo madwa ni mondo donje chama ineno kaka chama duong' e gweng'. UDA boseloso kara mana rally Homa Bay Raila Amolo Odinga Stadium kacha rally mo pek man gi mbi mondo wane ka be gin ka 1,187 go ni UDA. To UDA boseloso rally maduong' ni gol mondo wane. Wije duok. Sadu gi